komoro kosegeno e man malo. Mokwongo iluongo ni William Odonga Kumu, to nying mong'ere go Brigadier. Wan gi chir makende, wang'e ni wuodwa kaka nwagolo kendo nwasewiche modiochieng' ma kawuono wang'eyo ni duoko madhi biro en duoko ma gima waserito chakre higa mokadho, nwarite dwe mokadho, ma nyaka odiochieng' ma kawuono wang'e ni wuodwano Raila thuon odhi duogonwa gi loch e lwedo. To kawuono ok wadhi nindo nyaka chopre wane kaka iland wuodwa nobedo jaloch. To kokawo loch odiochieng'no pinje te Kisumu, Mombasa, Nairobi gin giwuoth gi tiendgi mami wan wadhi nde airport. Moko wasekawo telo ni wadhi nde mana airport kanyo en warita de makata kobe no butigo mana dwe. Nyaka chiemo obungiswa ni osekawo telo. Wadugo mana gi mor. Erokamano, iwacho ni weche ng'eng' thuole matin aneno los kod Jadak ma Kibera machielo iluongi ni ng'ano, to be aneno ka ng'iyo toka koni aneno ka usekelo